Machiegni kendo nyakwara Mongia Jwang' wadhi mbele kod weche manyien mag migago. Chenro mar jiwo mond liete ma itayo kod ogai mar ODM ma bende en seneta ma Siaya Dr. Oburu Oginga ochakore ayanga kod pogo omenda ne mond liete e gwenge ma Siaya ka chenro no geto grube 96 ma ibiro mi pesa mar tego chenro maggi kod konye e chenro mag yudo ratiro. Koloso e seche mane ipogo omenda go e ward ma West Sakwa e kar chung'od bura ma Bondo, coordinator mar chenro no ma bende en jatatije mar Siaya Community Digital Hub Tabitha Ogutu owacho ni gibiro pogo pesa e wards duto 30 ma Siaya kama omenda $5.9 ibiro pogi. Omedo ni nyaka sani gisegolo omenda $1.8 kama group ka group ibiro mi 20,000 mondo ojolgi. Wajiu ola gi kungo mag grube mag mine ma nosewito wuon peregi kata oluongi ni monde ruodhi ma Siaya. Wadwa ni wa support grupe 96 matimo gik makelo negi ohala kaka groups. Wadwa ni wami grube 96 e 30 wards kata wards pradek ma Siaya kaendi 5.9 million e grube mag monde ruodhi matimo economic activities mondo gibe sustainable, mondo gitim owendni manyalo konyogi kendo nyalo jiwogi, nikech mane kaka wanyalo jiwo jopiny kendo kaka wanyalo jiwo mine. Kora kwayo widows ni kwa yudo gimoro matin to wayie mondo watigo maber, kendo un be agonu erokamano kuom wuotho e grube nikech jaluo nowacho ni riwruok ye teko. Adwa goyo erokamano maduong' ne Dr. Oburu Oginga kuom kelonwa this program momiyo kawuono wameremeta kaka mond ruodhi, kendo adwa go erokamano maduong' ahinya ne nyako matin miluongo ni Tabitha Ogutu mwapako ni Nyakech otimonwa gima lich odiochieng' ma kawuono, omiyo kawuono mond luodhi oyudo 20,000 group ka group, kendo wadhi timo go table banking madhi loso ngimawa.